Anybody. Chenro mar gero udi achiel kuom chenro madito mane jatend piny William Ruto ne ochako chieng' tarik 29 mano chieng' tarik 19 mar dweni. Mabiro bang' jod bura chugo chik madhi tayo chenro mar juogo jopiny atamalo 1.5 mar gero udi. Tok doho mamalo chungo chenro no kuom thuolo kata mana kuom koso bedo gi mise mano mar chik. Kata kamano penjo pod nitiere ewi chenro mar gero udi kaka juogo jogo ma bende ondike tich. Chal mar omenda ma sirkal ne ojuogo e kind dwe mar 7 nyaka dwe mar 12 mar higa mokalo. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa Ong'weng'o mokwako chik mar gero udi. Achiel kuom chenro madongo manie chuny jatend piny William Ruto en chenro mar gero udi manyasani ma nengogi oyweyo. Kata odoko ni chenro ni osetuomore e ohinga mathoth mag chike, Ruto osebedo ka wacho ni chenro ni biro dhi nyime kata tek kata yot. Bang' doho mamalo chungo juogo jopiny atamalo 1.5 mar osara margi e siro chenro mar gero udi kuom koso mise mar chik, piny owacho ne oreto kendo chuogo chik mar gero udi. Tok od bura puodho chik makamano, chik mar gero udi ne ochako tich ayanga tarik 19 dwe mar adek higani bang' Ruto keto e koke. Kata odoko ni chik mar gero udi ne ochako tich ayanga e kor juma mokalo, Ong'weng'o mathoth pod okwako chik makamano. Achiel kuom penjo maduong' en chenro ma sirkal dhi tiyogo e juogo jogo ma ok ondike tich atamalo 1.5 mar gero udi. Jakom komiti mar omenda Kuria Kimani wacho ni jogo matimo ohala ibiro juogo omenda mar gero udi e kinde ma gidwoko chal margi mar osuru higa ka higa. At the end of the year, when you're filing your returns, now there's going to be a new section of housing levy, where you're saying if you earned $1 million shillings last year, you will apply your pay as per the graduated scale, and now in addition to that, you'll be required to pay 1.5% of that as housing levy. Kata kamano, okil Kamalo Kawilis Otieno wacho ni chik mar gero udi pod dhi yudo ohinga mag chike kalure ni chik makamano ne onge budget maduong' mar 2023 2024. Ingeni pesa sirkal nyaka bi gi budget mare. Ema gichako nyaka gibed gi budget. Ma budget no ema gitiyo godo for 1 year higa achiel. Kore budget ni iketo gik moko te ma sirkal dwa timo. Gikuma pesa dhi wuoke mag timo gigo. Tikiro ga budget no dwe mar 6. Koro budget wacho sirkal dwa gero ndarani. To pesa migero go ndarani dhi wuoke kuma kama. Tax revenue kata borrowing debt. Sirkal dwa gero hospital marom kama. Sirkal dwa chulo osara marom kama. Pesa osara ni dhi wuok kama kama. Sirkal dwa gero udi marom kama. To pesa gero udi ni dhi wuoke housing levy, osuru mar jopiny. Koro sama inti biro gi housing levy e dier financial year, chik manyien e dier financial year, budget mane kara midwa implement. Ong'weng'o machielo ma oliero ewi chenro mar gero udi en omenda ma sirkal ne ojuogo jotich e kind dwe mar 7 kod dwe mar 12 higa mokalo bang' doho ng'ado ni sirkal ne onge kod mise mar chik mar choko omenda makamano. Kuria Kimani okawo chung' ni doho ne okogolo chik ni sirkal mondo duok ne jotich omenda makamano, wach ma ikwedo kod okil Kamalo Kawilis Otieno. Had the courts found merit in that the law was unconstitutional in terms of passing at that particular time, the courts has never lacked enough words to pronounce themselves in the matter. They would have expressly provided that this clause is constitutional and any deductions made under this clause should be refunded. E ndalo moro no yier mojumbe moro to ji odhi e court ni ng'ani ok oyier ng'ano kwelo. Sama ni gole e kom mano yiere ni noyud kosetiyo higni 2 ne ok odwoko mshahara mosechamo. Mshahara cha mosechamo dhi osetiyo kamano. Omiyo nyaka wabed gi piny man gi dhi nyime. Ok wanyal koni osuru no choki to ka osuru no choki to wito wang'e ka koro nitie lal. Onge lal.
nikech chik koro nitie to mano osechoka dhi timo mana tich mitimo go sani. Onego wadhaw bende ni chik ni kare no onego bed chon di koro wadhi mabor. Ji noko dhi ge doho mondo duoknegi pesagi. Ji nodhi ge doho mar puedho chik manitiyo godo ng'ado pesani. To chik no sirkal notiyo godo ng'ado pesa kuom ji. Doho nowacho ni chik ni ok en chik makare, en chik mabandia, bowite oko. Emomiyo kane gisekawo pesa ka gilo chik mabandia no, the natural consequence en ni koro pesa manochok kiluwo gi chik mabandia no nyaka duokne ng'ama nokawo pesa no kuome. Jogo makwedo chenro mar gero udi wacho ni chuno joma tiyo mondo ogol omenda mar konyo joma ochando oyud udi en temo kelo chik mar anyuola kata communism matimore e piny Tanzania, gino ma Kenya Kwanza okoyiego. Gimora mora mitiyo obed yo osuru marwa magero yo mwarenge jitegi. Pok awinjo kiwacho ni mano kelo communist ideology. Kanye wadwa gero reru ka manyasani nuagolo manusuru e levy e mogero reru no warenge. Sikunde gi, universities gi osuchwa magero gi. Ngire Peter Wanyande, janon weche mag siasa kendo japuonj machon e mbalariany ma Nairobi, wacho ni chenro mar gero udi en paro maber, mak mana ni yo ma iketogo e tim ema ok ber. Mondo jatelo Maruto owach ni odwaro ni mondo jo Kenya ma odak e udi ma ok beyo onego yud udi mabeyo, onge problem kanyo. Problem or gima ok lunga ahinya e wachni en gima kisungu wacho ni conceptualization. Be osepare matut magik miwacho e wach gima giluongo na affordable housing ni obedo thrashed out. An anyalo koni ni kibiro Nairobi kati neno ngima ma ji odak e slum, inyalo wuok midog ibidag e dalani e gweng' miwach ni Nairobi na onge. Iwinjo maber nikech kaka dhano dak Nairobi ka, dhano kodak e yo maber. Iyudo ka en nus room ok kata room achiel, nus room kanye ma ng'ato kete kitandane temo ninde gi nyithindo. Iwinjo tema kanye macho to kanye baf to dak kanye Nairobi. Mana nyalo wuoye ni jowa modak Lang'at high rise ward kuma kurine ni gedeni mumakre gi Kibralindi ward. En wach malich makane jogo sani nyocha kane idwa ni ochung wachni dogne kinganyo nikech ng'eny ji kia ber gine maginene nikech ne gineno ka zone E norumo ma zone E norumo madhano noyudo udi madhano donje. E twak marwa kode, Kuria Kimani ogolo luoro ma osebetie ni ji duto ma ijuogo omenda mar gero udi ok dhi yudo udi makamago, ka bende owacho ni od bura ne ogolo chik mar chulo deposit ewi udi makamago kaka yo mar neno ni joma ochando oyudo udi ma nengogi ogonyore. Jolony e weche mag chike bende osegolo ng'ur margi ewi chenro mar gero udi magiwacho ni en tij sirkal mag counties ma ok tij sirkal mamalo. Planning and development mar housing makoro ema this so-called affordable housing deal go. Planning and development of housing en function mar county government. It's clear. To gimwaneno a project ni sani any national government emomake gik moko te national government madwa timo. Kidhi China iyudo ka intigmo ni wealth creation kata mwandu to wan gimoro ni employment kata tije. Iyudo ka ja Kenya ka nyalo gombo dhi China. Achiel gik mano boost uchumi kata economy mar China gin housing project maneno wan okagi. Adwa ng'isi gimoro wadwa mageno ne wan gi over 100,130 projects housing projects under construction. Projects gi iyudo ka o create 110 plus
100,000 job creation. Tiende ni ibro yudo jalwedo kanyo manyalo kanyo to dhi ode to chiemo. Ibro yudo foreman ko kanyo dhi ode to change familia ne. Ibro yudo engineers plus contractors. Jopiny pod oketo wang'gi mar neno chung' ma doho dhi kawo ewi buche adek makwedo keto e tim chik mar gero udi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ne korom gajwang' dakika 24 tok